igeno ni chieng' ma kawuono dwe ndalo 22 e dwe mar 8 2022 ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya dhi chwalo ng'ur margi kotenore gi dwoko mar ombulu mar jatend piny Kenya. Mano land kod duol mochung' ne weche mag yiero kod keyo pacho ka IEBC wuok tich mar juma mokalo. Mano ne en odiechieng' tich abich ma juma mokalo, mane en odiechieng' ma bende Nyakwara Mogajwang' ne en tarik 15 kata kwanyalo wacho tarik 15 mar dwe mar 8 bang' kane oganda jo Kenya otimo yiero kendo ne gibedo gi yiero manotimore tich ariyo. Juma no te ne chenro mag kwano ombulu dhi nyime nyaka chieng' wuok tich tarik 15 mar dwe mar 8. Nyaka gi sani nitiere moko kuom johera mag Azimio la Umoja One Kenya ma bende oyuoro ka gidwa ni mondo mi ginyis geno margi kata chiel mar oganda ma gin godo kotenore koda weche mag bura ma igeno ni chwalo kawuono. Nyaka gi sani Joyce onge bura ma osemaki achiel kachiel, kata kamano nitiere moko kuom jotelo mantie bwo riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya ma oseyuoro e dooni ma Milimani mana mondo mi ginyis achiel margi ni giikore mar bedo burani ma ichano ni idhi chwal kawuono samoro amora kochakore sani, nikech odiechieng' manyoro gai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga e kinde alam ma Jumapili nyosingo ni odiechieng' ma kawuono gibiro chako yo mar wuoth ma gimanyo ratiro margi kokalo e doho, kendo gin gi adieri ni ranyisi kata neno ma gin godo biro miyo giduoko kotenore koda gima gineno ni notimore e kinde mane goyo ombulu tarik 9 dwe mar 8 gi kinde mane kwano ombulu no nyaka chop sama notim lendo mar ombulu chieng' wuok tich tarik 15 e dwe mar 8 ni 2022. Moko kuom yawa man godo Kenya kwara mogi king'iyo mos gin oganda ma ochopo ka mondo gin bende ginyis achiel kuom gi. Kata kamano bende gima nyalo nyisi ni arita kwe oket ka e ngadho mamalo ahinya. Apisa mag majoni kaachiel kod obila mapile bende nitiere ka mar mondo neni onge chochni moro amora manyalo bedo e alwora ni mar doho ma Milimani. Kata kamano oganda moyuoro ka wacho ni gintiere kod weche moko ma gier mondo mi giwachi ka bende jok ma bende medo kwano kaluwore koda gino ma diponi notimore e kwan mar ombulu bende nitiere ka. Dwani mondo mi achak kod moko kuom jago ma nitiere Kenya kwara mogi mondo iwinjane ni pachgi en aneno ka nitiere dayo ma obiro ka kendo orwako lep dolo akeni ma onyalo nyiswa ni be en gi geno chakuna gi nyingi. Agoni nyese Polo gi pinyero kamano, ani luonga ni Mother Margaret. An gimokela ka abiro dwaro haki mar jopiny to gi haki mara, to nikech ombulu ne wawuok nwadhi go ombulu ka wan gi chunya achiel, to wang'ni mae omawa kwaneno gi wang'wa kama mano timre 2007 oka wadwa no chako timre sani. Wadwaro ni mondo bura odhi maber, to bura migoli asoya. Asoya ok wadwaro haki mar Jehova Nyasaye. To nikech 2007 wan ne wan ka, an none gi nyithinda 4 kong'ol gi power so mo wang'a gi acid modhi owita ndara mo ng'ada hamae magi otwang' te. To mano koro ka wadwar mae wadwaro kwe, to wadwaro ni court mondo amua gini gadiera makende. Erokamano ahinya Madha. Aneno ka nitiere yawa mopogore ka Nyakwara mogi ma bende dier mondo mi ogol pachgi kotenore koda gigo madhi nyime kata magigeno mar yudo odiechieng' ma kawuono e doho ma Milimani karka. Okay, an mokwongo gi nyinga en Vincent Omondi. Awuotho mabiro e doho mar Milimani ka mondo akow baba Raila Amolo Odinga ko otesene ni mar ne wasewinjo notero tese kawuono. An geno ma an go nikech waseng'eyo to piny te bende oseng'eyo gima dhi mbele. Wan waonge gi pesa, to adieri bende mantie ni onge haki minyalo nyiew gi pesa. Wadwaro haki mane jopiny owuok ne gokinyi ne ok ochulwa, ne wago kochwa gi kwe, to wasebedo gi kwe kata wabedo ni wan gi lit e chunywa kamano, to wasebedo gi kwe. Omiyo wakwayo kot koyie, wan ok wadwaro wach mar Iran. Wan wadwaro ni koch baba okwan mondo nyiswa ni baba noyudo kura adi. Koyombo baba wang'eni noyombo baba to noyombe gi kura adi gi maler. To gima duong' mang'eyo, kura mane Chebukati onyisowa, total kura ne gin 14,413,427. Kik wachak wawinj ni nitie kura momedore apart from mane Chebukati olando chieng' chaka. Gigonwa kwan gi kura manowachnwa ka mondo wang'eni mag baba nadi, mag Ruto nadi gi jomodong' ka.
to mondo wang'e ni to kura 0.5 mane udong' cha en owuok kanye. Kwa hivyo wan gima wawacho gi dwol achiel, waseling to pod wabiro medo ling nyaka kot yanwa. To gima duong' ma dakwa oganda jo Kenya, wabeduru gi kwe kaka baba osebedo ka wachonwa, wahore uru, to wang'eyo ni onge kwe manyalo bedo ka onge adieri. Kwa hivyo baba beno wacho ni there is no peace without justice. So let justice prevail, then we will have peace in Kenya. Erokamano. Erokamano nyakwara mogi mago mana moko kuom oganda ma pod oyuoro ka kendo bende Yes. Erokamano, an iluonga ni Senior Bishop Sudi Jaimbo. Ne an agent, ma gira mana an agent, ne an agent mar Kuch Baba. Kuch Baba narito. To kendo ka duogore to kendo ni kendo duoko kendo omako dhaoga pok achiemo chakre chieng'no. Koro abiro Milimani ka jaje saberio. Wasayo ng'iuru gigo maber. Yiero kwa chak wadog yen kech waonge time. Kech be sani ng'eny. Gikwanwa Kuch Baba achiel kachiel. Kachiel mondo wang'e ni baba noyudo kura di, an gadier ni baba noyombo. Koro ng'ata mondo Chebukati nyise no bio kwajo piny ng'wono. Gik ma gendike e social media. To mogik akwayo joluo ma ndiko e social media, wekuru yanyo baba. Akwayo gi ng'wono, wekuru yanyo baba. Baba pok oyanyo ng'ato, nyathi baba be pok oyanyo ng'ato. Akwayo kwa gi muolo, wabedu gi kwe mwasebedo gono nyaka chieng' moro jaje sa 6 7 golwa duoko, wadhi kawo duoko gi erokamano. Nyakwara mogi mago gin moko kuom mana johera mag Azimio la Umoja One Kenya ma bende osechopo e doni, ok ni gin kod neno ma gin bende gidhi donjo go e do. Gibiro ka mondo giwinja ni to sama ang'i ichako chenro mar bura ma kore geno maki kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya, gibedo achiel kuom jogo mantiere sigana ni gin bende gineno kaka ichwalo ng'ur ma otenre gi duoko mar ombulu manolandi tarik 15 dwe mar 8 manowuok tich mar juma mokalo. Nyaka gi sani Nyakwara mogi pod warito mar neno ka kweth mar Azimio la Umoja biro chopo ka gilange kaka nyo Raila Amolo Odinga osingo ni odiochieng' ma kawuono wuodhgi chopo gi e doho kama jo albuche 7 kotel gi kod ogai mar doho Martha Koome igeno ni biro chako koro ng'iyo weche mag buchegi. Parni ndalo 14 moketi mondo mi ne kaka buchegi inyalo yal mondo mi ng'adgi. Kose ng'adgi to gana jo Kenya biro ng'eyo ni diponi mokwongo ji biro dok e yiero, diponi doho nyalo wacho ni gimane jakom mar IBC Wafula Chebukati olando mano e adieri kotenre gi duoko mar ombulu. Mago gin penjo Nyakwara mogi ma kaka Nyakwara mogi in migombo mondo ming'e. Wan kaka Ramogi TV wan ka mondo mi wamed keto ni ayanga gik matimore doho ni ma Milimani kama bende kweth mar jo albuche 7 biro bede agola mar ng'ado wach puodho neno moketi kendo yango adieri ne oganda jo Kenya kotenre gi duoko mar ombulu mane oganda jo Kenya goyo tarik 9 dwe mar 8. Gin gi penjo mathoth Nyakwara mogi doko ka opach gite. Kata kamano pod wan Milimani ka kendo kaka weche medo lokore kaka ibiro pedh wachni e kaka wabiro medo kete ayanga achiel kachiel. Ka kamano aduoki studio pod wan gi jama gombo mondo mi olosi to ang'eyo ni gibiro loso thuolo ma chuok mabiro kotenre kod gik mabiro medo dongore ka kaka do biro chako yudo bura ma kata ng'ur ma imako kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya. Waketo wang'wa Nyakwara mogi mana nikech in mondo ing'e gik matimore kopogore gi higa mar 2013 mane do wito oko akwayo mar Raila Amolo Odinga. Higa mar 2017 ne Raila Amolo Odinga oyudo loch ewi duoko mar ombulu mane do wito oko loch mar Uhuru Kenyatta. Penjo maduong' ni to bende biro timore kaka notimore 2017 koso biro timore kaka notimore 2013. Wan ka nikech Nyakwara mogi achiel kachiel kowuok Milimani Lokots, nyinga en George Bati. Erokamano ahinya George Bati kowuok e doho ma Milimani manobore Nairobi kae kama bende ubeta kacha kata ogoyo tach kacha mar temo ang'iyonwa ponono ka nitiere jogo mabiro chopo kacha mar chwalo ng'ur margi ka gikwedo duoko mag jaloch e komno mar 10 piny Kenya. Duoko ma bende noland kanyayanga kod jakom mar IBC